bunge ni you can do me nothing. Mane paro magen go. Ero kamane. Senior ma doko wang teko wane lwet nga kaka jo Kenya. Ma ok en hango timbe gi timore. Chaldi koro wane lwet Nyasaye. Nikech ka koro kanisa bende ji ok nya betie mago mbaka mar gero pinywa. To mi bedo gi buok ahinya. Gini kano timore ogona simo mana dakika matin to kosetimore. Omera maduong' Don ne en achiel kuom jogo mano convene burano e All Saints Cathedral kaka members mane gitemo kolo ni to budget manyosomne ang'o giri manie iye, tang'o giri mano wachie mabeyo, tang'o giri mane ok ber. Ma en achiel kuom buche mohingo 30 manye dhi mbele tich abich gokinyi ei Nairobi ka mane ng'iyo weche mag budget. Emomiyo mondo jomoko wuogi madonjo All Saints Cathedral nigi dhi monjo bura makolo weche mag budget, nyisi ni magi ok ne ji ajia manyo wuok kamoro to winjo ni ji nika. Ne gin gi ng'at gi moro manyo osekone gi ni ji nika, to ji nika makama nikech king'iyo kaka gibiro magidonje gate magidhi e hall ma ji nitie. Kokilemga All Saints to tek mondo ing'e kuonde mabuche ni nitiere udi mirome mang'eny kabisa. Tek mondo ing'e. Manyiso ni ng'ama nyoketo gima nyaka rangach molid gi nyaka ni en ng'ama ong'e All Saints. Mano mokwongo. Mar ariyo, All Saints rangae nigi obila. To mondo obila gi bende we dhano turi ma onge invitation ma ok dhi e bura manyo luongine mondo gimuom magidonje. Bende penji ni to obila nong'e ang'o e wi kwethni. To ging'e ang'o? Nikech mipangilio mar donjo All Saints nitie. Ka in pedestrian nitie kama idonjogo, ka in jamitoka nitie kama idonjogo. Ma enyisi ni magi manochan. To ng'ama nochane samoro nochane kodwa bero godo nyinge ne jo sirikal. Ni dongu neno joka ne nigi bura matne temo chalo ka gima kama ta ketho. Atiyo. Nikech guns gi gin yor yuto mag ji mang'eny, ok ne gin kendgi. Nitie ji makodesha gi magina standby makidwaro titimo ang'o, tikoni ni miya ji makama ng'ato ka ng'ato pesa kama e wiye, tango miyo vijana go siling 500 to en odong' gimodong'. Nitie. VOJ nyaka sani gima notimore tich abich saa 4 gi dakika 10 nikech apani mane seche manomero gochona. Abed ni DCI timo gik ma Murkomen wacho ka. Dose mak dhano mohingo 20. Nikech kada mana pigo go number plates magi nitie. To kidwa manyo wuon apiko ka entiese. Sirikal bade lach. De giseyudo. Gik ma Murkomen wacho go beyo. To gibeyo mna ko wach gi to ketgi e tim. Nikech VOJ dhano mohingo 30 tikona ni nyaka kawuoni semako mna ji 2 kende. Mago tuk town. Abed ni gisemako ji mohingo 20 nikech sami mako Ken to Ken ong'e ni ne gin gi J to J ong'e ni ne gin gi Eric to Eric ong'e ni ne gin VOJ. Ineno. So gima nyotimore All Saints chande, Ken adwa wacho gimoro to mako break nikech piny okinyi. Ni ng'ama obwongo ne ringo mohinga ng'o. Wiye ringo mohingo bwongo ne.
en fuo. Onge rieko kanyo kata chiel. Ibed ni in jaod bura manyite mombesri e mbele jotelo mag sirikal ni koro itimo ma wakweri okinyi makawuono ni mano fuo, mano ok rieko, ok iromo bedo jatelo. Nikech dak ni dhi e Deloitte, dak ni dhi e KPMG, dak ni dhi e PwC, dak ni dhi e E&Y. Magi kweth duto manye timo post budget meetings. Timore ga higa. Timore higa. Gin mbaka ma ji nyaka go. Wase cover budget ni higni karibu 20. To en gi mong'ere no kinyi tok som budget. To ji nyaka bede piny magoe mbaka budget ni. Ok en siasa, ok en makosa, ok en gimo kokalo chik. En gima nitie, en gima iluongo ni tradition. Kato kinyi makawuono nitiere jok matime. Dak gidhi monje jok matimo gigo. Kwa gwenge bunge la wananchi kata. To gima bende nyaka wache en ni jatend migao mar weche mag omenda John Mbadi bende nyaka koro wuog oko nikech oseluonge nyinge. Nikech an kaka nene okaparie ni Mbadi nyabedo gi lwede gini nikech Mbadi achiel ni emanye choko buche gi ji mar pimo negi gima nie budget ni. To koro bedo nade ni koro kochopo ni dwa call budget ne ni tiwacho ni en bende nyinge ang'owa oluonge nyinge e kweth manyo dhi monjo ji All Saints. Nyaka koro bende owuog oko mondo kwer wechegi